Kapod wan weche mag thieth en ni jopuonjre ma somo bedo laktar e mbalariany ma Kenyatta gikone to yienegi tiyo kod kar thieth ma Kenyatta Teaching, Referral and Research mar yudo puonjruok kod tiegruok mohiu kata internship. Tok ywaruok e kindgi kod kar thieth nero, ywaruok mosekawo maromo higni 5. Mana kaka jafwambo maro Armstrong Osutwa leronwa, jopuonjrego ne onyiso mor margi ka gikoni gisebedo ka gikale midhiero mathoth kaluwore ni ne gilawo yudo tiegruok makamano e kuonde thieth ma Kiambu. En wuoth mosekawo higni moingo 5, dwaro mar jopuonjrego timo tiegruok margi e osiptal ma Kenyatta gikone to ne ochopo kare. Jopuonjre maromo 200 ne ochopo mar chako ayanga chenro mag tiegruok e kar thiethno. En ywaruok mosebedo e kind mbalariany ma Kenyatta gi kar thiethno, mano ma bende ne ochuogi gi mise mar chiwo tiegruok ne jopuonjre ma mbalariany ma Kenyatta ma somo bedo laktar, to kata kamano ma pok ochopo kare kuom kinde. Zainab Gura, ma en jatelo maduong' e osiptalno, oyango ni okang' ma kamano en mano mosenyiso dwaro mar kar thiethno mar chiwo tiegruok ne jopuonjre ma Kenyatta. And that is a critical and major milestone for both of these institutions. When this institution was started as a national referral facility, one of its main mandates is to provide teaching services and facilities to our medical schools to provide medical education. We also know that that has not happened between KU and here for the last 5 years. So today we are actually marking a major milestone. Tokor ka korgi, jopuonjrego chiwo ilo margi kod fuong'ruok ma giwacho ni osekawo gi higni moyo 5, kama oting'o nyaka okang' mane gikawo mar dhi e nyim od bura mar Senate matemo tieko ywaruok makamano kendo neno ni osiptalno yawonegi rangi mar timo tiegruok. It's been around 13 years that we've been fighting for this hospital. It's been a lot of work to the extent 2 years ago we went to the parliament with a petition to gain access and also to gain access to the hospital itself and also to regain back this academic block so that we can have our classes, so that we can also clerk patients and access this facility. Jopuonjrego wacho ni ma en thuolo maber kaluwore ni kar thiethno ma Kenyatta ni kod lony man malo kendo ni giyudo yot e chopo ka kaluwore ni ochiegni kodgi ka pimo gi ute thieth mamoko. Pia kuna amazing research, kuna world renowned doctors, kuna research, there's world renowned research yenye ina happen hapa tu nyumbani kwetu. So we'd want to be at the forefront of this research. Also incorporating KU, which has a lot of technology here and there, is really a mile ahead, and we hope that is going to help med students to at least be at one point where we'll say that going through KU at a university to do an MBCH because is a blessing. Kuna kusumbuka kwa sababu unaangalia kutoka KU mpaka kule Kiambu kuna hustle kubwa, especially sekta ya transport, na unapata kuwa pia a lot of time is lost. Jopuonjrego mosebedo ka timo tiegruok margi osiptal ma Kiambu level 5 wacho ni kaluwore gi ng'anyo mag lakteche mosebedo ka dhi nyime kaunti no ma Kiambu gisebedo gi chandruok kaluwore ni sani jotuo onge, kamano semono gitimo kata mana penj maggi. You understand there is the doctor strike currently within Kiambu County, including where we were training Kiambu Level 5 Hospital. So there were no patients, there were no consultants, and we were just there. So we were not able to do our exam. You know, as a doctor, you have to do your clinical exam to proceed to the next level. Jochung' mopogore opogore sekta mar somo kod thieth sani koro chiwo luoro margi kaga wacho ni poni ywaruok makamano dhi nyime to nyalo biro thiro chenro mag somo ahinya to ne jopuonjre ma somo bedo laktar e mbalariany ma Kenyatta kaachiel kod chenro mag thieth pachoka. Lokruok makamano igeno ni biro chako tich ayanga dwe mar 9 higani. Armstrong Osutwa, Ramogi TV.